Owuok Kisii koro wadhi Gatundu mana weche motenore kod weche mag achach. En ni obila ma Gatundu ondhiyo wuon nyathi moro e kar dak ma Gatundu kawachore ni nomiyo nyare ma jahigni 15 ich. David Mbugua ma jahigni 7 iwacho ni osebedo ka timo hera kod nyathineno. Higa mokalo ne otony bang' timo tim makwero kod nyare mane omako ich ma onyuolo nyathi giko higa mokalo. Min nyathino ne olero ni kata olero ni ne ochako chich gi timno ka wuon nyathino kar ma en jaode ne ochako bayo kod nyare, tim mane onge go e kinde mokalo. Wachore ni achich ne temo pando richone ka nodwaro ni nyathineno oring odhi odag kod watne moro. Hakuwa mzuri. Kesho yake nikamwambia ampeleke Wendo ni na apimwe makojo. Hakupimwa makojo, alienda akadungwa shindano. Hiyo shindano sikujua ilikuwa ya dini. Msichana sasa akawa mzuri, akaendelea mpaka tarehe 8 mwezi wa Disemba ndio tulijua mtoto ako na mimba. Kesho yake babake akaniuliza, huyu mtoto tunataka tumpeleke wapi? Akaniambia atampeleka kwa sister yake Naivasha. Akampeleka tarehe 28 Disemba ndio mtoto alijifungua. Bwanangu alikuwa ananitolea vitisho, wakati namwambia hivyo anaanza kuniuliza, unataka unipeleke jela? Mimi badala ya kuwa mkali mimi narudi chini. Mimi nilishikwa ni baba yangu na akaniambia nisiseme hii mambo kwa sababu nikisema naweza kufa. Na sikusema hiyo mambo, lakini hapa mwisho mwisho nilikuja nikaambia mama yangu. Mama yangu sasa aliongea na serikali na sasa alikamatwa. Ningeomba wanaume waache hii mambo wako nayo kwa sababu wanaharibia wasichana wao wengine maisha. Tunataka wasichana wetu walindwe vizuri kwa maana sisi tunasikia mbaya sana. Usugu wa hiyo mtoto kusikwa na apata mimba. Na mtoto hapana fanya kazi yote. Ni kuhangaika tu. Hata leo akikuwa na huyo mtoto ni muangalie kama ile anamwangalia akiwa sukuru.